mana bago mbaka kod jopiny kata jonyuol e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi gilernwane ni to bende ging'eyo matut ewi grade mar 10 ma koro nyithindgi donje e skunde mopogore opogore e pacho kae abich. Joyce erokamano, en odiochieng' mar adek nyaka ne jopuonjre chak donjo e skunde mopogore mag grade 10 manoluonge, kendo waseneno ka e kaunti ma Homa Bay kandi jonyuol osebedo ka wuotho e skunde mopogore manoluonge nyithindgi manotimo penj ma grade 9 higa mokalo, kendo chakre wuok tich ariyo kaachiel kod odiochieng' ma kawuono waseneno ka skunde mathoth pod rwako jopuonjre ma donjo grade 10 ma koro dhi nyime kod chenro mag somo ka gichako tam mokwongo. Joyce, en ka jonyuol osebedo ka golo ywak mopogore kalure kod nengo ma ni malo ma gigo eko ma idwaro go jopuonjre e skunde kaachiel kod chochni ma bende nokwako chenro mar keto jopuonjre ma kamago e skunde ma grade 10 manoluongiendo, kendo kiny ma kawuono Joyce en mar bedo gi moko kuom jonyuol ma bende osetero nyithindgi e grade 10 e skunde manoluongie, ka wadogo kodgi mbaka ni to bende sama koro giseoro nyithindo e skunde mopogore be ging'eyo ni to nyithindgi dhi somo gima chalo nade, to bende giwinjo somo manyien mokede niende ka koro jopuonjre jonyuol nyithindgi biro chako ayanga somo e grade 10 e skunde mopogore mane sirikal oketogie. Ka ok aketho sa biro chako kod an ka kod jakom riwruok jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi Moses Nyambere ma bende osebedo ka yudo ng'ur kata yudo weche mopogore opogore kawuok kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi, anya to mago eko mane osetero nyithindgi e grade 10 kaachiel kod mago eko ma bende ikore mondo mi giter nyithindgi e grade 10 nikech ing'eyo ni chenro mar rwako nyithindo ne ochakore wuok tich, kendo en chenro ma pod dhi nyime e skunde mopogore. Kaka achiel kuom jonyuol kendo jakom riwruok jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi, bende no ka jonyuol ong'eyo tie gigo eko ma nyithindgi dhi somo e grade 10 mondo chak rwakgi wuok tich juma niendi. Chutho erokamano karawo nyinga kaka alewicho sewacham Dr. Moses Nyambere. Jonyuol chutho oging'eyo gima nyithindgi dhi somo e grade 10 because ikruok maber pok nobet ne skundegi. Skunde nyithindogi kane gibedo admitted sechegi chalo mana nyathi bedo admitted form 1, ikruok malong'o onge. Erokamano. Iwacho ni ikruok malong'o pok oketi ka jonyuol ok ong'eyo ni to ang'o ma nyithindgi dhi somo. Seyo dhi ne wing'a, en jonyuol ma ok ong'eyo gima nyithindgi dhi somo koso nitiere ng'ikruok moro mabedo kuom sirikal ma pok oketo malong'o ni to kit somo ni machalo nade mondo jonyuol ong'e ni to nyathi koter grade 10 to dhi somo kit somo machalo nade. Seyo bede kuom sirikal nikech chalo gima sirikal be nyicho kobedo maber gi ikruok maber ne grade 10 ni, nikech kane gidwa bedo gi chenro maber ne ber ka gitimo ni jopuonjri tooling, gitergi training maber kata for a period of 3 months. To all in all mano osetimo. Awakwayo ni still mondo gitergi training, gitimri tooling mondo jopuonj bende seche ma nyithindo odonjo ka jopuonj mondo understand gima nyithindo dhi timo. Jonyuol bende ok understand gikia gimiyo ging'e gimoro ma nyithindgi dhi timo nyaka sama nyithindo odonjo sechegi. Yes. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. We achaka kawe pa achiel kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi bochago nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jonyuol ma Homa Bay kandi nyithindo dhi nyime kod donjo e grade 10 e skunde mopogore ma senior secondary manoluongie. Kaka janyuol bing'eyo gima nyathini dhi somo e skul manuterogie. Kachako gi nyinga iluonga ni Peter Ogalo Akech, an jadak ma Homa Bay County ka. Mokwongo wan kod kuyo kod buok mang'eny wan kaka jonyuol. Jopuonj mane ni e primary school osetimo patgi mokalo okawo nyithindo tero e rang'iny mamalo. To gima buogowa mokalo ne nyaka jopuonj mane secondary school ok ong'eyo gima gidhi puonjo nyithindo, kendo gikia kata to syllabus to ya kanye to dhi kanye. To malich moloyo ni sirikal mano okelo wa e rang'iny mar somo mar CBE pok okelo kata buge ma nyithindo dhi puonjorego. Koro ok wang'eyo ni nyithindogi waterogi mondo gidhi gibudh e sikul koso gidhi somo. Miyo wakwayo sirikal kawe uru jopuonj utere training ging'e ni to gidhi puonjo ang'o. Kawe uru jopuonj mondo ng'e kata kaka gidwa loso timetable ma gidhi puonjo godo nyithindogi. En gima buogo jopuonj mag secondary nikech ging'iyo gi syllabus mane ringo machon cha, to nyaka sani kata buge ma gidwa puonjo godo nyithindo pok giyudo. Ma e buok ma wan godo kaka jonyuol. To seyo no to ok watene jopuonj, watene go Ministry of Education. Otime proper coordination with the teachers. Otergi e college
mondo timnegi refreshment mondo giduog ging'e gima gidwa puonjo nyithindo kakacha. Watu wasemiyo gi nyithindo to gima gidhi puonjogi gikia, buge ma gidwa puonjogigo giongego, buge machon ka koro ok ti. Mae buok ma wan godo kaka jonyuol. Iwacho buok ma jonyuol nego kang'ini sama nutero nyithindo e skul, nitie joma notero nyithindgi wuok tich ariyo kaachiel kod chenro mamoko bende dhi nyime mar medo rwako jopuonjre grade 10. Gin kit ang'o gini ma idwaro mondo modhig e skul machalo weche madhi konyogi e chenrogi mag somo? Gin kit gik mage ma ne sirikal dwa ni mondo utergo nyithindogi e skul makoro dhi konyogi e somo ka gichako tam mokwongo ma e grade 10 ma gidonje? En mokwongo ma wadang' wakwa ni gik ma nyithindo dhi godo e skul proper kata jopuonj go giwegi pod kiagi. Miyo wakwayo sirikal owuog oko very clear, onyiswa ni wan kaka jonyuol nonego water ang'o tang'o monego waiki mondo wami jopuonj ka onyal konyo nyithindo, nikech kalo mar nyathi en kit kendo adek. En janyuol, japuonj to gi nyathi. To kik water nyithindo kacha to wabiro duogo keto blame games kuom jopuonj, to jopuonj are ready to konyo nyithindo to gima gidwa tiyogo to giongego. Wan watetene nyithindo kanyo obangla but scanning e mang'eny, scan. Sirikal owuok oko very clear onyiswa gima wadwa timo mondo nyithindogi okonyre gibed jo Kenya makiny. Erokamano ogalo kuom paro makamano. Joyce kapok adok e studio we achaka kawe pach achiel kuom jonyuol mane otero nyathine achiel kuom skunde mantie Homa Bay kaende wuok tich juma nindi kendo nyathine sani osewe skul. Chakane gi nyingi temwe sani wuok tich ncha waneno ka itero nyathi e skul achiel kuom skunde Homa Bay kaendi. Nyathini we skul osomo ang'o? Erokamano Ali Abich, gi nyinga iluonga ni Hesron Ochieng' Orata. Adwa ni mondo akon jonyuol kaachiel gi government ni kanyocha antie skul atero nyathi Homa Bay High. Ne wabedo gi challenges mang'eny nikech wach mar CBE ni koro ok wang'e maber, nikech kata books mokwongo in the first case books onge. Kidhi ng'iewo book mondik ni ok iyudi, mano number 1. Number 2, kichak idhi e skul ipenjo japuonj ni nyathina ni akelo nikech gin different courses, ok wang'e kaka wanyalo luongi maber. Japuonj no be ok understand gino maber. Koro gima ne wakwayo government, Ministry of Education, ni kuyie to kamuraot mondo ukaw jopuonj mondo uter kata training mana ma 2 to 3 months mondo jopuonj ong'e gima gidhi puonjo nyithindo. Sa iwacho kamano kang'eni bende no ka nitie jonyuol mathoth maywago ni kata mana gigo eko ma itiyogo e puonjo nyithindo machalo buge kaachiel kod materials mamoko monego bende konyo jopuonjre ma jo grade 10. Thothne skunde mathoth pok oyudogi. Ok ang'eni kama ne dhie manitero nyathini bende itimo nono kuom jopuonj ma kanyo ne to be giseyudo gigo ma ginyalo tiyogo e chako puonjo nyithindgi sama koro gisedonjo e grade 10. Sani ne wawe nyithinde skul to gima japuonj nyalo nyisi, nikech kata gin giwegi jopuonj mantie pok giyudo gigo. Iwe nyathi kanyo, iweye mudho, onge textbook, onge gimoro amora, wache ni book biro. En scan moketigo scan ma idie simu, scan ma idie simu. Gimoro amora odhi e system, gimoro amora odhi e electronic, koro onge gima jonyuol understand. In fact jonyuol no wuok niya ichulo school fee e gima in go gadieri, gima nyathini dhi somo ikia. Erokamano ahinya Joyce, mano mana paro mamoko kuom jonyuol mano osetero nyithindgi grade 10 e skunde mopogore mantie Homa Bay kaendi nego ka giwacho ni kata dok ne gisewe nyithindgi e skul kendo gibiro chako chenro mar somo e grade 10 tam mokwongo, ok gin gadieri to nyithindgi mane gitere skul niendi dhi somo kit somo machalo nade, ka iwinjo ka gikwayo sirikal mondo mi oket okenge makare ma neno ni ochiw puonj kaachiel kod tiegruok makende ne jonyuol kaachiel kod ne jopuonj kaachiel kod jogo eko mang'iyo sekta mar somo mondo mi jopuonj obed kod ng'eyo malong'o ni to gin kit somo mage ma jopuonjre madonjo e grade 10 e skunde mopogore e piny Kenya kaendi Joyce obed kod lai makare ma dhi nyime kod chenro mag somo mondo mi jonyuol kik bed kod kibaji ma ka gisechulo school fees kendo nyiewo mwandu mopogore ma ne idwaro mondo mi jopuonjregi odonjgi e skunde Joyce. Ka ok kamano tabiro we achiel kachiel dhi nyime kod twak gi welo ma en gi studio Nairobi kanyo endo ka wan to wang'iyo weche mamoko manyien mantiere kaunti niendi ma Homa Bay Joyce. Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay, owinjo kanyo paro mag jonyuol mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay mano kotudore kod kaka jopuonjre donjo e grade mar 10 kaachiel kod kwayo magintiere godo ahinya to mano maneno ni nyithindgi osomo